Ya Ramogi John Kweth nyime ni moko kuom jood bura maya Nyanduat ma piny Kenya koro wacho ni ng'anyo mag pacho ka ne en gi mane geto teko sirikal mojo siasa makwedo piny owacho ma osebedo ka ng'anyo owe kapok Kenya kirikeke. Jotelo owacho ni moko kuom jotelogo oseng'wano wach ng'anyo makamago kendo tiyogo e chwalo siasa magi kaka mano mane otim e pinje mag jo-Arabu mane okelo ber moro amora to kata kamano ne okelo tho kod kethruok mar mwandu. Ne giwuoyo e sikund sekondar ma Garissa e kinde nyasi mar chiwo mich kama ne gikwayo piny owacho mondo okaw okang' mar chike tulirekebisha then itakuwa withdrawn, lakini yale yalifanyika 25th of June 2024 was not about the finance bill. It was an issue that was planned, was used in order to overthrow a legitimately elected government. Hii nchi iko na sheria na constitution imeweka bayana wazi the way to remove a president from office. We will only use that method. We don't need to use the laws of the jungle. We don't want survival for the fittest. We want a situation where we are a civilized society that stays a slave to its constitution and every little agreement that we have had politically to ensure that we have a peaceful society called Kenya.